Ada penjo ma samoro dipo ka obedo machiegni gi mogik ka ok en mogik. Kaluwore gi thuolo nikech waketo keto mwandu kaluwore ratil kawuono. Wang'eni ginang'o gini mapok otim maber, ginang'o gini mosetim maber. Ratil aneno ka pod ndekni ka. Jaduong' Nyangweso, kuom rombe mosetim gi kata king'iyo gi wang'i mar jalony weche maketo mwandu kaluwo, ang'o mowinjo bed ni timo? Chiero kembe mane nitiere chon ma samoro no obedo gi chandruok ma odhi opodho, koso ng'iyo kembe manyien gi paro manyien gi kwano manyien ka ji dhi mbele. Ginang'o manyalo bedo mayot mondo kaluwo ochako chier kendo e weche maketo mwandu kod ohala? Joji bati an anene yo mopogore. Ing'eyo ni gik moko sudo. So the world is growing very fast, especially weche mag innovation. Yes. Chiero kembni mano fele Nyanza ber. To chako manyien ber moloyo. Ang'o miya wacho kama? Ndalo moko ka county government wango donjo. Nokel gimoro ni sogam. Nikoro chier ndalo President Uhuru Kenyatta. Nikoro sani ji opuro sogam, nyaparo manyadundon, bel manyadundon. Yes. Abina pure. Opoge, Nochiek. Ochiek kabisa. Yes. Koro kogik choko. Nitere kanye. Kogik choko akel no wach. Yes. Gimana koni community nyaka bed empowered. Choke no bedo problem ma jomoko no doke makuro lose changa. Bus ya, iluongo ni bus mar orgweng'. To jok mabe no choke moter be chudo no deko. Ing'eni gino after 2 years ji okochako puro gino. Kaka gwengwa no rumo. Ji okochako pure. Tieni jo piny no kobedo prepared. Koro yaw kembe manyien samwa wuoye berie moloyo nikech gik moko sedhi malo. Ng'eyo bendo sedhi matut. Ineno kata mar cotton ni. Yes. Inyalo chiere mana kantie raw materials. Kawuono George Bat emwalowa. Be ing'eyo ne top 5 countries mar export e Kenya ka. Mwandu duto milose Kenya ka. Uganda number 1. Uganda, mabut dala waka, Nyanza ka. Number 1. King'io economic survey ma 2024, ne watero mwandu kuro wa 126.7 billion Kenya shillings. Uganda ka. Ang'o gini mane gikawa ahinya? Gikawa simiti, smoked fish ng'eni watero, kothe watero kuro, chai itero kuro, gi products mopogore opogore. Namba 2 mamare, akelo 1 second kende. Donje gima. Ere kaka Uganda bedo gweth ne Nyanza e yore mag keto mwandu gi gohala? Yot, nikech ing'ene ka ng'iyo weche mag export. Ing'eno ningo wa invest mwalo wakata ka wachako kembegi. Wachak gi ka wang'iyo ni wadhi timo value addition for export. Okay, for consumption. Yes. Juj but e weche mag uchumi nitie weche adi. Ariyo. Inyalo loso mwandu for consumption, mana mochamo. Kata loso mwandu for export. Mai makelo yuto. Koro gik chenro duto gimoro amora miwuoye Nyanza kawuono, wawuoye ure kembni obed cottage industry, ni bende wase identify market, makelo nini. Market nitie. King'iyo last year alone. Yes. The top 5 mar exports mar Kenya. Uganda number D. Luwe gi Pakistan weche mag chai. Chai waonge go kopogore Kisii Nyamira. Iwinjo? Ing'eni kata mana njugu michame Kenya kogolo Zambia. To ing'eyo ni njugu inyalo pur Homa Bay gi Siaya, king'iyo pinje mag Uyoma ka inyalo pure maber malich. Kisii ka ipuro njugu kabisa. Gin simple things, simple value. We call them the value chains. Manyalo chiero gwenge. Moko chuno ni nyaka urit palm oil bro budho. Nyaka uigni. Njugu ipure samo wuene njugu kawuono mwalo wa Nyanza 600 gorogoro, mano 2 kg. Mano ki use ro. To kitimo ne value addition, ibro use more than 4,800. Gorogoro adi kitimo value addition. Soya beans, kidhi timo ne value addition. Soya beans mar 500 grams supermarket ka sane. Ibro yung'iewe at 465. To kidhi ng'iewo gorogoro achiel mar soya bean masani puro mwalo wakucho, ibro yudo 1 kg is now 80 shillings. 2 kg is around 160. Iparo ni kotim value addition, dongo yuto donjo mwalo wa, dong kembe oyaw. Koro king'iyo Uganda miwa market. Pakistan was number 2. Manokel yuto mar around 77.3 billion. Bas number 3
ne wayudo Netherlands nikech cut flower. To number 4, can I shock you? Tanzania ka. Tanzania 69.3 billion Kenya shillings. Tanzania ka. Mano, as per economic survey mar 2024. The last one, top 5, was USA. Nyiso ni kata Tanzania gi Uganda oingo USA. USA was only 64.3 billion Kenya shillings. Mago total exports modhi 2024. Koro king'iyo ma nyisi ni Nyanza wa gi products kata menye neno madhi under Goa agreement USA kanyo poko koro sani odhi rumo this year. Ma ne opportunity wanyalo tero. Smoked fish wanyalo loso. Ineno kolos value addition, ineno ginene mor mbuta, a lot. Ng'iye mbuta kende kila achiel kende kawuono nani supermarket kane pok abiro ka. Kila achiel mar mbuta ka is 960. To mwalo ing'eni kawe gi pesa di tigange tikeleka. Mano mineno dhok wuok kucho live animals biro ka iyango to iyudo ka piende gi plus other things iloso malo koni to wan wauso gi live animals. Magi gik ma governors wa nyaka focus on. Uketo police ni onge live animals ma e county. Uketo police ni ng'ama dwa uso ginene products mage mogole puodho in Rome. Oningo room wadhi kelo investors ma nyalo konyowa e cottage industries ken rabolo losi uket value addition. Ken njugu, sunflower, oduma, kothe gik machalogo. Sani gimoro wuok mwalo kucho ni soya beans. Ipure not soya beans, nyota beans. Ipure across the entire Nyanza. Nigi pesa, very nutritious product. Okao only 70 days, kata between 65 to 70 days. George Bati say your million square. Those days only, iparoni dongdang kopone kata county governments oloso bills, maginyalo support, to gimiyo farmers ani jidhi chak pur mar iga. Kata mar chwere to gimiyo gi kothe gi, then uketo field officers to monitor the output gipuonjo ji, then sama kori bire conference kata Nairobi kata summit wacho no my region, my county has excess of this product. Ere joma nyalo timonwa mwalo value addition mondo wawe bedo import counties kata wawe bedo import led economies. Nigi mora nyaka snacks bilos Nairobi industry moro matin tere Homa Bay, tere Siaya kore kachame. Rabolo akisi biro ka ing'ade to kosedhi koche supermarket a farmer mono pure cannot afford to buy. Are you getting? Ni nyaka ng'wa bedi kitungua wakata kalango kore kangicham lunch Siaya. Are you seeing? To pi udoka pi mola cho nini ilongo na nini this Rivayala. Kalango to the onam. All right. To onge kata irrigation mwanyalo timo. So these are the things manyaka wa invest in. Mondo me wakonyre. Onge tiende mondo wa import tong ka Uganda. And yet one wapuro cham e Nyanza. Wanyalo timo maji bedgi cottage industries, women groups, youth groups, wa support gi uruto wa invest. Portion of the exchequer money. Yes. Wa yudo to waketi. Nyane no ka CS Treasury owuoyo maber. Ko los Victoria Ring Road. Odhi konyo jinango. Wachieruru gik machalo lake transport. Chona sembo kocha yudo ka meligo. Obiro dhi Kisumu odhi Mbita. Wan kane wasomo ne waidho meli kamano. Ochako biro Kindu Bay. Ineno Kindu Bay nyaka ne ntie kiawe bank. Magi gik monego address mondo wakel yuto ne jo piny machiegni. Ibo yudo kata ka ji dhi e siasa to wach go nyacha rumo. Nikech they feel empowered. Magi gik monego tim. And they are simple things. So they want people to think outside the box. To engage professionals, engage private sectors, engage diaspora. Mondo diaspora bendo aoko obio invest in the counties. Okini wuoyo kende in forums. Thank you. Okay, nwacha